live cheno mari mar kuku mar wache yudo chieng' machielo kendo mago mbaka kod migosi Leonard Uriaro MCA ma Central Alego wacho ni en jaked ne ratiro mar oganda to maling' wacho ni gin jogi kuma sano osenyiew kendo gichamo pesa ne romo nego bed ni miyo PMC the Siaya County Project Management Committee masani rikoro ywake Siaya County ang'o miyo giling' ging'eyo gima timore koso sechege kuma gin gichuto bor to choke ema ginyalo miyo jogi kuma moko machielo monglo chutho okasa ni dhi romo Naivasha en romo mane ang'o ma gini nyalo kelo ber moro amora kaachiel kod jakom Raila Amolo Odinga bende wacho ni wich bar mare maduong' ahinya en kuma dhi gole ng'at ma dhi bedo kaka running mate mare molo chutho IEBC bende koro yudo liet malich mokalo ang'o miyo ODM chal mogo badgi piny koro gidwaro lokruok mane gidwaro kane mondo mitime IEBC seche masani bende liekore ni chal ka gima gidwaro lokruok gi bende jumane emibiro ng'e karege mar BBI pod dhi mbele koso dhi mbele live mheshimiwa Leonard Uriaro MCA ma Central Alego Siaya County jatele nade aber jumoteri nade aber mheshimiwa wachak dala kizungu wacho ni charity begins at home ang'o matimore Siaya wach mar PMCs yani no kopio wandayo yes to nyo loso mawetwe ing'eyo jopiny mondo mi gavana otiga maber kitero ger ndara to nitie komiti miloso ma jogweng' iyiere ji karibu 11 yes ma jagoro mar gini en wax officer mar Asange mokelo yes jachkom en ward administrator yes iwinjo yes so jogi project moro amora michako gin ma gigo bura to gimiluongo ni bilo gimidwa time lese kandara samoro en pae tiwacho ni olo marama kilometers adi calvert sikete adi ndara ka winjruok osewinjore koro joge mabro liewo to bende otim gigi gigo buche kata 3-4 tok timo mano jogi mabro ibro ndike minutes bagi puodho ni contract otiyo odhi ochule so project ka project ntika pesa miluongo samo contract pesa ma omit tenda yes iwacho gan kwanda tamala beach itimo go tije mag PMC yes achiel kuom gi en ni sama girado gi wetijegi nyaka allowance yes bura ka bura kar gi 11 nyaka ward administrator works officer 1,000 koro project ka project samoro go sechege ma jogo nyare when 5% mar kata mana million kata adek lo pesa mag fuel so pesa ni kama liethie ok wadwa ng'iyo 5% gitiyo ago nade jipenjo ni buche migoga bang'e tichulo contractors PMC pesa yolal hure ma wacho ni ma okelo lieth Siaya samolo sonieri arani mondo mokwongo konge kolane dana moro mawinjisani winjo ni PMCs wang'e ni gin project management committee to oting'o ng'awa gini kopogore gi ward administrator to kod ng'at governor iwacho ga yes iyiero mama kanyo yes ng'amoja ni iyiero kanyo yes ng'ama jaduong' ng'among'ol kamano yes kamano yes ochute oganda nyaka bede committee to nikech MCA ok shughulike gi weche pesa yes koro wardna iwinjo luwore gi koro ng'ama oro wandiko ga ji adek samoro anyalo oro manager anyalo oro secretary kod jolupgi nikech seche moko igo bucha par jogi odak be koro wacho ananyise ni minister makamane dhi aweche ECD gendro in ng'at achiel dhi bede na wang'a kanyo so ebe noketo minutes so committee no ema gikone bro yango ni gima ne Uriaro keto nwa pesa budget en mai kaka ubiro ni kopore no ubiro ma to wacho no tijine kiti chakra the lost stitch manyien mondo oduogo walo se ywak mar PMCs kunthulo maramnadi osekawo ndalo buora yes iwinja nyaka buge masane chakre higa achiel higni 2 higni 3 sane wadhi higni 4 yes pok ochulgi ka pok ochul PMCs pradekgi yes to how maber yes e bunge mokalo cha yes an orna no ochul kaluwore gi gwandruok mag chulo pesa ko sani ibando chudo Wolves pradek yes e bunge masani then omed gi ward mar Uriaro cha pradek 4 then nitiega jomong'ol programs mag jomong'ol momwende motelo negi en bende ng'iye ka
projects mag jomong'ol go be nyaka chuli separate. Yes. Joma mine wan gi jomoyier ne mine ong'egi, gin bende nitie projects magi koro ing'eyo ka constituency, kendo wan gi jok mochung' nojende mabunge masia wan gi kwa mfano dala. So magi joma nyaka chul nikech jogi momiyo tijego ne oti bang' gikone gin magi ndiko report ni tich odhi maber, ba gavana yudo go credit, gin koro pesgi kamodhiye onge ng'among'eyo. To ni ng'ado ga pesa. Mheshimiwa, kilose deductions ma en gine romo nego bene chik ong'eyo ni pesa ma kama ino ng'ad Mheshimiwa Riaro kata no ng'ad Haron oteri agulu monego bene tere. Ang'o miyo ng'ikruok nitiere nyaka pesa ming'ado? Waseluwo gigi. Yes. Mana ka pesni mamoko kineno ko pio wanda iloso okumba mar thieth. Chik wacho ni dwe ka dwe jandik ng'ama ondiko jotich nyaka ng'ad. Yes. Heri NSSF. Okumba mar keno mamoko ka lap fund. Ing'ade mshahara to gigi ong'ade gi higni go duto, to kama gigi odhi onge ng'among'eyo. Yes. Mae midhiero mwantiere go maneno kata ko pio wandae wacho ni ng'ado gi en koro nyoluongo ni counties jumla. To wan waloso koro siam ja Kisumo wach magi. Yes. Kama pesni gi odhi ler onge to chik en no ng'ade gi. Iwinja? Yes. Ma ibango pesni mopogore opogore, kama ibande wadwaro gimoro like 1,160,000 mar PMC. Kama jo osuru Kenya Revenue bando gimo 900,000, lap fund maeni aheri ma jomowe tich bro yudo bando karibu 1,300,000, NHIF mabedo ng'enji tuo to kinyali thieth gin kech kidhi to kumba mar thieth wacho ni pok orie pesa bende bendo kamano nyaka pesa mag loan mag somo mamalo onego bed ni ing'ado gi pesni gi kamodhiye ema lieth okelo lieth siaya mwarito wadwa ng'e ni gigi odhi. Mheshimiwa, nitiere structure monego bed ni utudoru godo koda ka gi piny owacho masia ka nitiere gimoro mok dhi e yo makare. Ang'o ma usetimo? Koso un na jok maloso e ute fwambo kata oko? Ineno nitiere weche ka county mag dongruok kaka agriculture, nitie committee mar agriculture, mar ndara nitie kamano mar somo. To nikech ne wayudo ga ni committees gi nigi ng'ol, bunge masia nopuodho chik mar loso committee manywando od bura duto ma speaker e jakom. Koro bura no wasebedo kwarado ga tich adek to waluongo jogo mondo nyiswa duoko. Manyocha wadhi yweyo jumba ariyo, waduogo tich adek. Ne waweyo ni nikech penjo setamo duoko kumene samara rasanga go duoko tamo gi. Nikech samodho gi oko ketie duoko tamo gi duseloso kod gi mupenjo gi. Waseloso kod gi kelo duoko mawik. Nikech kwa mfano gin giwacho ni lese ne pesa ma KRA mapok waoro mokwongo ne giriambo ni gigo gichuloga. Speaker nigi thuolo mar gocho ne Commissioner General ni miwa gowi mubandho siaya. Do lap fund mabek to office gi Kisumu ka miwa gowi mapoko or kwa siaya jogi be kelo NHIF jogi be kelo nwa pesa mar okumba mar PMC project management committee cha mokwongo waziri mar governor obiro ni pesa mantiero ndongo mar pesa no moyiedhe ng'ado titere e Faulu Bank nitie $130,000 kamano nyocha nodong' na $55,000 kamano koro waziri manyien. So jogi wadeyo gi manyonego bed tich adek gavana ema koro biro kosombo jogi oduok penjo nikech gini lieth. Mheshimiwa, ka ilose jogi eki wadeyo gi maling'ling wacho nu bende idiyo uchamo pesa un jok monyiew MCs wacho ni weche ng'eny. Aneno kuta mbui mag Facebook asia political forum mamoko kata mag MCs wete na be wan go. Aneno ka ji wacho mang'eny kaka sani kwa mabe ung'e gigi ok no gine nikech uneno ga gigo. Kwa mfano iwacho ni jowa 19 nyo ni dala Segere ana ongi kuro en yukumu ward ka ward wan gi MCs 30 kod mogwelo moko kor wan gi 43 nga ika ine MCA moyiere ward ne itwati lero ne jopiny ang'ono ne watimo mato pes gi olal MCA ka MCA vitimo muzike ward ne koro makta ko nyiewogi moko kumo nyiewo koso ko mano wach miwacho makta bende ananya wacho na onge gi kanya anya pa kuta Sibaka majority leader nyo penja ga to Riaro kendo in kwenye se na neno dalawa mago gini iwacho gi nyaka jopiny mamoko be wacho ne nyaneno gi ambe nyan kuro onyiew gi anyiewa
wabodhore dira dhi chopo nikech kata Opiyo Wandayi be osewacho noluong duol makedo ne mibadhi onon gigo gini koro ken gir josia midie yuoth gini omako Siaya County te oluong duol makedo kod mibadhi Ethics and Anti-Corruption Commission mar mondo mi non Siaya County. Mheshimiwa Lena Dera wacho ni samoro tire moko kuom gi ma onyiew mondo mi din weche gi eki maleng' mwan godo chali ntiere MCs moko machiemo e wach niri kendo PMCs medo hinyore e Siaya County. Adiri ni kanye live e chenro mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno. Mheshimiwa kailose hinyruok kata mana gige kuma ok dhi kare sani nitiere retreat mar dhi Naivasha ma itero koda ka gi oka giwak ni ponone Raila donjo kuom to gidhi hinyruok gidhi nwang'o thuolo mar bedo presidential candidate. En gima ni kare kosineno ka ng'ata minyalo bedo kare Raila chope oka mana ka gine gimiluongo ni cards chokete wi mesa. Ng'enjo mikwanogo kiwe Gideon Moi mabe kore gatache nowacho ni nen jogo noweyo nene noseloso partnership gi Jubilee naneno ka jotend gingo ng'eny gi nyoro at the State House Mombasa gi ker mar Kenya Jakom nitie kanyo giwuok kuro nondike kwere ne ulando no nikech wan unu ng'ega maling'ling ni nouro wacho ni jogo nyaka sir Jakom 2022 ka giwuok kuro gichako kwedo mathogi bang' ndalo ariyo kendo ber manyo nitie gichak giwacho ni gidhi kelo twak manyien kod gi Jakom. Iwinja ing'eno Musalia biro nane engineering iwinjo golo paranya Wetangula en jafod Kenya, Gideon Moi en jakanu kamano moro ka moro ni gi joggi iwinja. So ka gidhi rado Mombasa chale samoro nyaparo de nyako kidwaro chieng' mokwongo wacho ni ng'ama umo bam yango miyomo ka ano ke dweri mogik Jakom kelo ga gerono to piny cha iwacho ga ng'ono cha koro samo gidhi kuotho kigin kendgi mondo gipenjre to gini kopore nwariwore gi Jakom ke Jakom bendo wacho ni piny ber go to cho omolo idho jalupne madhi chane koro samo gidhi penjore to nade wayie tiyo gi ODM kaka Uhuru wacho to ka Jakom mobedo 2022 to kuomwa ji adekgi mane Kenya chielno ng'ano mabedo jalup Jakom mano nyalo bedo penjo maduong' ahinya wacho ni achiel kuom weche bar mabaro migosi Raila kaachiel kod migosi Ruto en ng'at madhi bedo kaka ng'at mafwadho bandera mar ariyo tiende kata jalupgi. Ineno nade Muluoro Odinga ogol jalupne gweng' mane? Hold that thought live e chenro mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno. Machino mari mar kuku mar wach wendo na pod en Mheshimiwa Leonard Oyaro MCA Mulilo Central Lego Siaya County live. Jakom ogol running mate mare kan gino midhiero go gage no tek e winjo kacho ne ka Jakom samoro bedigo e chogi piny ka in kendi la Nyasaye Jakom omin wel ne Kenya en ogombo mabeyo ne Kenya to gik mabeyo mwagombo aka jotelo gi Nyasaye makelogi. Yes. So ka Nyasaye mayiero jatelo to Nyasaye kara nyalo miyo wach. Yes. So Jakom dwaro no go chonge piny ka kodwa timo ka binyise no dhi Karamoga jwang mane dhi ga chon got Ramogi ai no dir Nyasaye olamo osote ni lambe ga Nyasaye mang'eny osewuok. Okay. Got Ramogi dong jowan oketho ni kiano wadwa losi ka tourism Siaya pes ni olal to gikone be pod en Got Ramogi ko wade wagwenyi iwinjo. So olamo mondo Nyasaye omiye rieko to an isekita mbele to ng'ano madhi konya go lweny ni gik mabeyo magi so miya ng'ama dhi konya kaka Abraham kaka Adam Nyasaye nomiye jakonyne ma Eva. Yes. Koro tek kamano kaka ng'ato ng'iyo ni to kwan nyalo wuok kon mane oganda mane ma samoro kobiro mosiro Jakom kaka namba 2 gi kwan mane ing'ego no midhiero nitie. Yes. Technically Jakom ne base ne ga Nairobi to jomoko ng'iyo ga Jakom no Siaya County to Siaya County ni e counties ma moluongo West
gi moting'o gi jo jabandu gi onge ka jakom nyalo kawo jalupne kowuok e bathe ka ibro wach ni jogo kawo gino kendgi to wacho ni Mashemeji en ga gor ma ya GFC odak wuok Western mano nyaka wayiere kama siasa liete zaidi e Rift Valley holo mar Okak kod God Kenya kamoting'o kuche e Mbugi Meru kanye madhi loso balance be anyalo wacho ni mayot mondo yombe Kenya ka nikech siasa Kenya no kabila jaluo koriwore gi Jalang'o to ka gipango gidhi yombo Jalang'o koriwore gi Okuyu ka gipango gidhi yombo jaluo koriwore gi Okuyu got Kenya gi yombo so ka gidhi balance in mani bibiro ma jakom ina nadi ponono ne dio okato koro ramo ni kapononi Raila jakom bedo kodgi to nyaka gibie masende kalwete ndire nono asingato be chak dog penye ni to ponono ne Raila amua ni o sacrifice oka koro achi kamano kanyo kwan maga to wono miya gol ngado central kata be ni onge ja central mantie oka mano manyiso no dhiwe Mudavadi to dhiwe Kalonzo masa moro jomoko nyaneno kaka jo manyalo bedo e tiende kaka running mate mare bineno ka kwano mare pod nyadonjo kwano no be donjo emo mineno ka wach BBI wasejiengo low court ne wacho ni wabro loso tarik 20 dwe mar osechopo dong daladi yes to adira onge tineno ka court no wacho ni weche katiba ke unyaga we wach mar dwale gara moro mjo piny muketo sei keleuru thuru bunge article 2265 yes iwinja wacho ni nyalo kele thuru bunge kiwe 257 ma wacho ni kele ichopo sei tineno ka wacho ODM nikech kanye maloko ndono kaka Luma gikelo gilieko chik muri bunge ni koro president nyalo yiero ministers ne kuom bunge governor nyalo yiero ministers kuom MCA matiende ni gidwaro gimibro dhigo e wi mesa tinge katiba masane keng'ie okochuno nyaka luonge ni prime minister inyaka ket minister miluongo ni chief minister en ng'ama powerful en mondo wachelo gimiwacho ga ni koro ni matiangi timocha moingo nyaka koro vice president cha en ministers bore tiende so kanye maginyalo bageni en ka chik no kalo in fact alemo to koro wamiyo chief minister koro an kwa mfano ka central wasemiyo ginene deputy president yes to koro holo mar Okak kubiro irwa yes wan gi ministers parario gariyo na de kanyo yes so kuom gigo wadhi pogogi an ubro wena kata ariyo kende nikech an president kata dek jalup president be mabe un mukelo no inyalo mi ariyo koro kuom Rift Valley wabro golo ng'ama dhi bedo chief minister to gweng' mamoko kaka coast kanye ma jogo nyalo fauluwe koro osiro gini kong'en in inyalo bedo waziri mar finance chere kamoro oparanya in bende in ka planning omiyo in achiel kuom counties motimo maber kata weche mag rech gionge nam to gin makoro nen gi luwo central province e mar rech moingo kata Lake Victoria in wadhi nyima meka kikelo ji ewi mesa gima Yesu Peter temo penjo Yesu itokorede Raila idhi bedo president wan go gadier want wadhi dongang'o kilo sidongang'o sani eri IBC odong matin mokalo Gladys Wanga chano wacho ler machandiko godo jaduong' Nyakwamba ne ochopo sa makoro nyaka gilos wach IBC eri kapok gidhi e yiero moro machielo ng'ato nyalo penjo ni ang'o miyo nunindo kinde ni te ubiro sani eri ka dhano dongi thuolo mathin ne higa achiel gidhi yiero kara jogi uneno gi jo ODM ma ogolo duondgo ken Gladys wabunge mag ODM kata maena chielo jo ODM intellectual Opiyo Wandayi jogi tiyo seloso niche Bukati gidwa duoko dala kadwa puonjogi nikech koro chopo ng'ama kendo ratiro mag dhano ratich dhano koro nyaka wuok achiel kuom ratich dhano ne en ng'ato ni Krigla ripode manondiko ni yiero IBC kaber onego bed joma dhi bedo duolo madhi tayo yiero iyiedho ka ber to higni ariyo kapok otim ang'ono to ka koro rach mogik higa achiel kapok jodhi yiero matiende ne tume mar yiero ni onego bed ne en complete
Gesani tarik kapok nyor tarik 8 dwe mar 8 nikech tarik 9 dwe mar 8 higa manyien ni mwadhi yiero to ne ni Ouru kawo ndalo kapok oyiero joka to kanyo oseyiero nying-gi to ne ni pok gipongo to already wasekalo higa achiel ka ji dhi ang'ono nyiso ni wakier gigi ne dwa chako gi chon ne jomagi mapuonjo jotendwa lakini mheshimiwa ng'ato bro wacho ni yani afadhali piny Kenya udeki wakaw thuolo malach waket chik ne gigioki okwalo gima ne Kriegler's report nowacho kata kamano wathiedho chiero ma samoro ne nyalo biro chando wa mbele nikech tulo kaponi nyalo muoche piny to ni malo moloyo bedo ni ne waketho kinde moro kata timeline mono waketho matin waya gima paro ga wacho aketho Samuel Okwije maber simuri piny andi mor kochwal yiero adwa wacho ni gima nyodo konyo jo Kenya ma nyigi jakom madhi dong'ie mosruok ne okang' mokwongo handshake okelo kwe step mar ariyo makoro jo Kenya nyorito madhi tieko midhiero gote en loso chike manyien manyotis ni BBI cha an pod an gi geno ne jakom nyalo tiyo gi gagene mondo BBI cha kata kiluonge gi nying machielo wadhi e yiero manyien koro ka 2022 kwasebedo gi chikegi to e chikego emanyo dhi kelo proper reforms mag loso IBC kata kiwe loso IBC jotelo mabet kanyo kod kaka chike monego bed pango jo IBC kaka dhi yiero ok ne ng'ama ni kanyo wawachi ni dholuo moro mondo kik wawuondre o Chebukati kata nyobedo nyogi kwalo ne Ouru donge mane omiyo no kwado kiro ngi jogo kwelo ma Attorney General Chief Justice Maraga bende noduoko wa yiero mok ne wadhiye nene no timi yiero marach ng'ama nomiyo timi yiero marach gi mwaluongo ni deep state so kupore no kwal pango kaka idhi yiero kata bed mane watero ng'ama ber obedo commissioner mo replace Chebukati okia nang'onogo pod ng'ama malo kachacha lwet joko ma lwet langi chunjeka pod wabro yombo ka wayomboga to pod imayowa mheshimiwa jakom chano mar biro gwenge makaluo jomwantiere ni eri kiri penjo moro masano chako biro wiji jakom wuodwa ne yodhi manyule obi mwalo ka mondo nyis japiny sojas modwaro madhi konye makule koso japiny emiye sojas madwaro dhi makule o concentrate malo koso duogo nyaka piny kairi bende kinyo kamera netere jakom nyaka wuoth Nyanza nikech ma ithurgi mana ka kwa mfano nyaka wuoth Kamlagwa nikech kanya monyuola nyaka wuoth Kadenge to Kadenge en sub location and the other sub location saboro gimana nyalo wacho ni jakom biro wuoth gi mamoko adwa wacho ni ni onge ng'anya pengo jakom e piny Luoka joduto mochung joduto tebrogo ne jakom ombulu onego wang'e lweny maoko jakom mabrokwai isemako got beidho got so sechege monego bed kata ni opio wandai osesomo Kiswahili somo kata na dhok ariyo adek mag jogot opio wacho kuchocho kata mos na wacho ni kinde moko aparo gik ma jakom wacho gaparo kinde moko noketo nyang' nyong'o ma gavana Maluro gosiep norengo na wacho nuga pile ang'o mularo ga e kor gwe iyudo rengo kia Kiswahili iyudo nyang' nyong'o kia Kiswahili koro giriek to giduoge gwe jotend luogi koro som dhoudi ka madhi coast ka jakom dhi coast gipangre wacho Kiswahili luola haja ya pwani agidhi Mount Kenya owache taterere moro no ne kwega mondo kana mono so yaka gikonyo jako no gibiro ga ni jakom okonygi ka uchando jakoma na timu Leonard Uriaro mheshimiwa Murito Kanyero Central Alego live chenu mari mar kuku mara chaniani gibede joge kuma kode gwenge kuma Western Kenya to ginyacho ni Orio to kagede gwenge kuma Kisii to ginyalo ni Bwakire Mbuyande kata Bwairire to kagede gwenge kuma Central Kenya bende ginyalo wacho ni Oroaku kata mana Timor ne kwenga to kapono ni bende gide gwenge kuma Lango Karkairi talomune ginyalo wacho ni mondo mabed joge kuma nyalo dhi kuonde mamoko mar sero kachielo koda kagidhi miso nyako lombo wang' nyako mondo mi oduogi e gwenge gi makaluo nyinga en Haron Otieno ochopo giko mar chero mari mar kuku mar wach mari mogik 30 seconds king'io kamera
Radwa nyiso josiand pa. Asti bendi bedo challenge ni bende nyalo wuotho penye ma hogo ibidhi somb. Na sai kwayo no mi ambassador Jambetre moyiedho mar ODM mondo atiek weche ma Nyanza Jakomo fok gi miya. Keta kwayo. Lakini konyo Jakomo kochoni nyaka. No. Gikwagi kana onego bed ka dhi Homa Bay to jo Homa Bay rwaka ni Jambetre wa obiro. Kawuono ko wini dhi Central. No uriaro dhi konyo Jakom go Central. Omanyo siepe ni. Gibro loko no jokocho osenyiewa. Okay, wach mari mogika. Adwa nyiso josia wach mar budget nyocha wasekalo estimates. Martin and Governor nigi 50% mag chulo jotich kod timo tije mamoko. Gima pok wakalo iluongo na appropriation law. Mane chik makoro miyo governor tiyo gi budget jumla. Pok wakalo appropriation law nikech gima loso ga budget en pesa osuru maskae, pesa manyodong yondong mar treasury moko tigo magikone iluongo na pending bills. Executive poko miwa pending bill to pending bill e pesa mineno mwawacho ni samoro lalka kopore no gi yango nwani pesa go nitie to bro tamo wakalo pending bills nikech matia bro tamo wakalo budget nikech okwanyal kalo budget ma okonge mai kama wanie midhiero mamano en tij governor mondo wang'e ni kwa mfano project manyoko tim be gintiere adier kosene waweni ne gintie to kara gi onge so appropriation law. Sani koro inyalo bedo kod adiera ni bengi mar Equity ema goyo ni sime. Wabiro goyo ni sime mana kokalo e namba mar 0763 000 000. Bed kod adier ni Equity ema goyo. Now, you can always be sure it's Equity calling. When we call you, we will use only